Coastal Voices of Kenya kata PVK omedo kwedo paro mabiro chiwo chike matayo ute lamo kod chendo mekgi ponono ni okadhe kod od bura. Jotendin go dwaro mondo mi piny owacho omi pek weche mamulo ahinya oganda kaka somo kod thieth. Nyakidi nigi ler mathoth. En paro mar chik machano tayo chenro mag ute lamo duto pachoka. Paro madwaro mondo ute lamo ondikre buo mabul mopuodhi kod piny owacho. Paro no mong'ere kaka Religious Organizations Bill 2024 pod medo nyuolo paro e kin jotendin kamago mae buo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya to dwaro mondo wite oko chutho mani okomi ute lamo thuolo machung' kar kendgi. This bill risks isolating and disenfranchising certain segments of the church in management of and regulation of religious affairs in Kenya in favor of well-established churches and religious organizations. It strips away the doctrinal independence of churches by forcing them to subscribe to established umbrella organizations. The bill creates several vague offenses which are likely to be abused by rogue actors to intimidate, coerce, and harass religious leaders and organizations. Kaluwore gi jotend PVK, kanisa en achiel kuom gigo manokonyo sirkal masani yudo telo. Kata kamano, sirkal owuon ok ti kodgi machiegni kendo koro dwaro rido weche magalam. Gichiwo siem mager bende ne josiasa masiro parono ka giwacho ni owinjore gimi pek weche mamulo oganda kaka weche mag somo, thieth kaachiel kod dongruok. Wan wasebedo gi buok ka 2022 ker ne wuotho kodwa ne bire kanisni wa ne waolo kata mo e wiye kaka nolni Daudi mondo bed jatend piny. To kar ang'o motimore gino pod thago kata ka ni jachien tuwa bogolo. Ang'o motimore miyo koro sani ker oketo kamati ni koro ni an jadolo ng'ama wal mana gi Nyasaye tatiyo gi Roho Maler ni nyaka bed mana gi digri ne kanyalo bedo jadolo. We will talk mpaka isikike. Kama kanisa tunasema hii bill haiwezekani. Kama kanisa tumekataa na tuko hapa kusema tafadhali, hii ya tafadhali hapana. Tunasema hii bill haiwezekani. Paro makamano biro tok fwenyo ringre bungu mashakahola chalmano miyo mak jadolo Paul Mackenzie kod achije moko mawacho ni neketo ngima oganda kamarach. Jodologo dwaro mondo mi piny owacho oketo kenge makare kendo ket chike mabiro konyo mako jodolo matayo chenro magalam ataro machik. Hii ni njia mbaya ya kuweza kugeneralize all Christians and therefore curtail their freedom. So let the issues of criminality, let the issues of wrongdoing be handled as per the law. Let that individual who is doing wrong be handled as per the law, because we have enough instruments of power and we have enough laws. Rais, ni wewe kwanza tunatengenezea makao mazuri ukiritaya. Wewe ulituambia kabisa na umerudia mara nyingi unataka kuwa pastor ukimaliza muhula wako wa miaka ile ambayo Mungu atakusaidia upate kama rais wa Kenya. Na tungetaka kukuuliza rais tu kwa unyenyekevu kama PVK, ungetaka kupata kanisa likiwa limesimama ama administration yako imelisambaratisha? Parono omisir kod apisa ton jener kachiel kod mano mar joten migepe kendo sechope okang' mar kao pachoganda kod jokanyo mopogore opogore. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakidi bende materowa e yweyo wa mokwongo